Migao mochung'ne weche mag jotich kod rito joma ng'awe pacho ka oyango mbui makore biro tige timo ndikruok ne rawere ma pod onge tije pacho ka kembe mago mandiko ji bende owinjo ket mbuino thuolo mag tije ma gin go. Mana achiel kuom yore ma koro piny owacho chano tiyo gode manyo ne rawere thuolo mag tije pacho kae kod pinje maoko. Jagoro mong'ere migao no Shadrack Mwadime oyango thuolo mantie mag tije pinye opogore ma koro gichano chwalo rawere. Lai morere mar timo ndikruok ni mbui mar migao mochung'ne jotije kod rito joma ng'aw. The State Department for Internal Security and National Administration shall play a critical role in mobilizing the youth to register their skills on the system. All employers in the public and private sectors are required to submit their annual employment returns by 29th of February 2024 to the National Employment Authority. In addition, they are required to continuously submit their job orders and job opportunities.